Mani longoni Emma Jalamo Kosi Nyarabandu wero kanyo gololi part 2 biro niko kalenya kalondo mari mihero Maramogi FM mosero mokaendi saboro wayudo weche manyien yo machuok. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo weche manyien yo machuok lak sechegi. Jitele County ma Kisumu ukoko mapoyo lendo ma piny owacho mamalo madugo chenro mar kazi mtani mageto tegoro were yor uchumi. Commissioner County ma Kisumu Benson Leparmo Regional lando mai kinde nyasi ma madaraka kaolero ni kwan rowere maromo 2,000 biro ndiko chenro no. MCA ma Market Milimani Ward Seth Kanga wacho ni okang' makama en makare mokaw kwa jatend piny Kenya William Ruto mar kelo ber ne rowere. Ni dhi kaw dhano 2,100 to application itimo online. Aparo ni gibiro poge sub county ka sub county mondo sub county ka sub county oyud equity obedi mondo jorombe kora kwayo vijende wadwoko ne Raila Amolo Odinga jatendwa ma party erokamano kuom kelo peace ka giriwore gi William Samoei Ruto. Uneno kaka Sivastani duogo koro wakwayo vijende ne website diketi mondo gi apply mondo ji obed gi kuombe maginyalo tiyo. Vijana umor wako president uiye gi Raila Amolo Odinga koro wakwayo mana ni apply tijego to waket kwe Kisumu en marwa pamoja tutaenda mbele. Jadak mangata Barakoi County Manarok medo dhiro kendo keto liet kuom piny owacho mondo rakre kod jonjore mag wacho ni osedhi nyime kod monjogi kwalo jamni mekgi kaachiel kod ketho mwandu ka kinde mamoko to ganda wito ngimagi ka giloso gi yango ne gidak kod luoro gi kihondko seche ma kwan timbe njore medore gwengego okinyi maru. Kidwaro mondo jatend migawo marita kwe ma Kipchumba Murkomen odonjre wachni. Anataka kumwambia serikali ya William na CS Murkomen angalia sisi kusaidia sisi. Watu ya Nyanza anakuja kupiga sisi, pamia sisi na kupeleka ng'ombe yetu. Kila siku, kila mwezi, kila wiki, kila Jumamosi napeleka ng'ombe yetu. Jumamosi na Jumapili kama nalana tuko na tabu. Na hii serikali ya William kwani serikali ya William. Waje nimwambie wewe mpaka wewe nasikia kwa Ikulu. Usipoteza sisi. Sisi amepoteza watoto wetu. Mali zetu tuko na tabu sana. Nashangaa sana kwa serikali yetu ya Ruto saizi tunaumia hapa Ng'ata. Vijana wetu hatuna, wazee hatuna, ng'ombe hatuna, mahindi hatuna inafika shambani. Murkomen ako hapa aje tusaidie. Tutakuwa wageni wa nani bila serikali? Watu wanafurahia wanakula nyama, mikate kwa biscuit. Sisi tunaomboleza, vijana hatuna, wazee hatuna. Mane mokele giko mami weche manyien yo machuok watudre koromo saa au chiko ne weche moko manyien yo machuok saa par weche kaka gituche kor gwenge. Nyinga Ochieng Emmanuel. Mago ne weche manyien yo machuok Radio Ramogi. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Mondo iyud bwana ni mchungaji wangu kaka skiza tune mari D*860*419#. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilaza maja. Mondo iyud bwana ni mchungaji wangu kaka skiza tune mari D*860*419#. Here we go. Binjari mtokni kata boda boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iridi kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod book mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Binyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Kata kijali kiriwe marika Ine mapenzi mane mamorika Matandiko nyaka nene
nyisa kijari kiriwe mariga ine mapenji mane mamoriga matandiko nyaka nene ginyoniga isa wiko as you know pota podo maka wiko pota nyisa kakitimo pota podo mapure mumia kidogo nyasacha malame muwinja kakuecho lemo mageno karenyo chichopo niminwa neponja ningi kakikomo woy olala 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 wawa awiko wanya pala pala na pala pala na pala pala jeje nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wawa giri giri kato sino paka no sino paka mo sino paka Chatimo na scandal Kini kata bando tamasida yuana banjo Omusha churmalicha nema churmaliche dala Jose adakula mnatuma nema churmaliche dala Gino mio ochuna yuanu banjo Chalo mana juogekia Gino chalo mana juogi Welo baneno chalolo Ayango mana ruedika Jugo mana juogi Omusha churmalicha nema churmaliche dala Jose adakula mnatuma nema churmaliche dala Lamna ura lamna olala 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 wawa Awiko wanya pala pala na pala pala na pala pala jeje nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wawa giri giri kato sino paka no sino paka mo sino paka olala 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 wawa ano mashuwa jose akababa se akababa se akababa boro napundo pala gala gala agala gala ana gala gala wawa giri giri kato sino paka mo sino paka mo sino paka mbona kuna time nataka favor na kuna alamini nakosa hata kaskuma thanks for the few wako na me today see the grace people call easy come easy go one in a row Jehovah you blessing a week was you know na simbaya bado nataka mo nangangana nakazana sikufiro olala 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 wawa awiko wanya pala pala na pala pala na pala pala jeje nadundo kare gala gala ni gala gala ni gala gala wawa giri giri kato sino paka no sino paka mo sino paka olala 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 wawa ano mashuwa jose akababa se akababa boro napundo pala gala gala agala gala ana gala gala wawa Iwinjo Ramogi Radio. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. You know, sina ujanja kwako, maisha na kinywa baba, kwako sisemi. And you know, macho yangu kwako, jeuri sina baba, kwako sihemi. Wasije kuteka viwembe, na miukaniacha kizembe, wakati we shamba mijembe. Kama upendo nyumba tujenge, takushonea shati kitenge, ngoli kwa mama situende.
zinga upepo situzimie mama, wakati ya fitina binadamu unajua wengi wala hai, sije kesho kanibia changama, penye uwezo sina nikabaki na ubua. Mangapi ulishazusha tuzonge, mangapi lengo ni nyang'anye tonge. Oh, mangapi nyanga kachinja na ng'ombe, kikwapi sivanga itutishili zombe. Kwanza piripiri na washia nini, siri siri yetu na mimi, wili wili hivi wala nini, binadamu bwana. Piripiri na washia nini, siri siri yetu na mimi, wili wili hivi wala nini, binadamu bwana. Oh, you're mine, oh, you're mine, sati number moja, baby you're mine, tena number moja, mbili mpaka moja, sati number moja. Kwanza pilipili ya washani, sili sili yetu na mimi, oh wili wili hivi wana nini, binadamu bwana. Piripiri na washani, siri siri yetu na mimi, hivi wana nini, binadamu bwana. Kwanza pilipili ya washani, sili sili yetu na mimi, oh wili wili hivi wana nini, binadamu bwana. Ilongo kanyo ni Akodhe Nyamigori Nyakadera kanyo gi Diamond kawero kanyo Sweet Love biro niko kale Nyakalondo maramo wikachinja luo ado ni monda kawa ne registered on check up time cast adonjo kanyeta mkula leo waka registered on check up time nyalo yona tol eno na biri ario no chiko chikabira birio kata no na bira dek o chiko no ade kopogore gi mano be inyalo na otema choke ario chikabicha ngwen kichakoni Ramogi James Okuku wachoka chalidian kodi erokamano ongele Vic Machiegne inya Louis erokamano Modesto uma machiegni Ben Jabul Marwiko Teng Benyisa kacha Lidian Kodi Makare erokamana inya Ben Jabul Nyakwargor aneno oteni kaindi wacho Lidia okadong chiena an kanyogi ote machelo kaindi Nyakwara Mogajuang mar Nancy Sadia kantiere Rabango Nancy Nade amor mar neni Lidia winjo matimore eyo makare antiere Kariobangi mano jambetre mar Kopudo Ombiri Nixon Aomo Jagongo Nyawita mar Komarok machiegni ainya Jen erokamano jabernyiri don't say check up time. Hello, lady. Ario mabera wewe ginga? Wano mingi ni mundo wangu wano mara kendo wingi matemore. Nisa. Wano wachi wana mara wano mara gongo tamani wingi ni mundo wangu. Ero kamano mara mogi radio. Hello, lady. An? Hawinjo kisa donjo lajini. Asedonjo mam. Mai donjo ngatonga yazinji makare mamoke abudi maber. Ero kamano mama daddy mara mogi? Oledo. An? Niaje? Poa sana uko aje? Mimi pia niko swap salama. Naongea na nani? Unaongea na Ben Jabul Marwiko Teng, ule Jabul Fair. Ero kamano Ben Jabul Marwiko Teng. Elo Ramogi? Alidi. Yes. Donjo na ndora freestyle tulunga dar grado makagrado jogenya masiru katieno bandalo. Ero kamano en katieno kose kathieno. En masiro masiro kathieno ok masiro katieno. Katieno. Ero hamiro. Hello, don't say check up time. Oledo. An? Pascal Oranda. Idina de Pascal. Konti maber? Machiegni. Mapera ni wanorinkire mapera kawoni makare. Ero kamana inya don't say check up time. Hello. Hello. Machiegni. An? Watende kabera kubuduni. Antie mama weyo ginga? Ane sara kwani mabaka bondo ka winji maber. Ero kamana inya.
kama na inyanyasa kwa Lydia mrembo wetu niko mano user sawa Kali Kolo Collins wacho Lydia Inada Anti Maber David Asuro kaintere game kathomo siaya machigne inya Steven Oyando Marki C Town aneno ote ni kaidi Moses Mako Jode wacho kacha Lydia awinji makare Jill Mar Homa Bay katanya Thigi Joy machigne inya ote machelo man godo kanyonya kwa Ramogi en manama pio en Mar Alfayo Okumu kaintere Baraka Molem Dominic Akachero kamano check up time Lydia said onjo kaka pile asego kanyadawa hambula kaindi mano Moses Makajode Cliff Msani ero kamano Kevin Ward Kobura ero kamano mano Ward Kobura masogo wacho kacha Lydia Nbendo kadong chena winji makare chenro mar donse Jen kaintere gema luor machiegni Orobi Junior machiegni ainya Filipo Gutu kaintere Kariobangi South machiegni Makodipo kaintere Nairobi ero kamana inya Auka TV mano director mar broad-based government diaspora branch wacho Lydia Sero njoka ntere Minnesota US ero kamana inya Auka TV na nyisi saka en Minnesota kose en Minnesota tamko la leo ngeni nyocho mondio bayo nyisa ni osebedo giliel momio Friday ne onge tamko nyoro bende ne onge tamko tamko la leo nyakwara Mogi omondio bayi marugunja kawono wacho nanango tamko la leo nyisa ni Lydia usiogope kuchukiwa na baadhi ya watu. Kumbuka, huwezi kuwa pendeleo la kila mtu, ila uzuri ni kwamba utakuwa pendeleo kwa wale wanaojua thamani yako. Anuoyo, tamko la leo, omondio bai marugu. Njonyisa ni Lydia, usiogope kuchukiwa na baadhi ya watu. Kumbuka, huwezi kuwa pendeleo la kila mtu, ila uzuri ni kwamba utakuwa pendeleo kwa wale wanaojua thamani yako. Owacho niki kiluor kaponi jomoko ok oheri. Ok nyal heri gi jidute. Wach mana ni wach mabere ni jomong'eyo berni to bochuna ni mondo heri. Mano mondi bai mar gunja kanyo gitamko la leo. Machelo bobiro ni kanyo odiochieng' makinya kor mga juang deke gina par kod aboro osekalo kaindi tok sa aboro e Nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Alilo mano ilungo kanyo ni Elito to kachiel kod Prince Inda ema donjo niyo machalo kama Nyakwa Ramogi. Eli Tutu Habe Subanese Le Padre de Goch Janabi Eduyena Sami Pondo de Erat Baromana Sami Lalge Erat Baromana Tera Kipondo Nakat Baromana Odwa kodi tingeo kaka chalo mama Dere odwa kodi tingeo kaka chalo Dalawa tingeo kaka chalo Dalawa tingeo kaka chalo mama Nyola nate tingeo kaka chalo Mama nyola nate tingeo kaka chalo Sama koso pesa tingeo kaka chalo Koso pesa tingeo kaka chano Samichwanya da tingeo kaka chano Samichwanya da tingeo kaka chano Samichwanya da tingeo kaka chano Kinda kodi tingeo kaka chano Kinda kodi tingeo kaka chano Kato siepe na tingeo kaka chano Kato siepe na tingeo kaka chalo Ina uonya ndare tingeo kaka chalo Siepe na Femi Mio weringo Mio wela Mio wepondo Mio wela Wapi chemo chemo Ikikona na lungi nyingu mane mama Rafiki Kamili Mama kona na lungi nyingu mane toto Kona na lungi nyingu mane mama Kaupacha kiongeto paronge Kaupacha kiongeto paronge mama Gimana mam Gimana mam Gimana mam Gimana mam Desenye chunye nerite Parawani mama
Kakiti pacha nariti singo anikodi Era wani kakiti tugo oyo Mama era wani kakiti tugo oyo Bingeni iko tutomatino Atimo mandolo sengiyo akodi Bingeni iko tutomatino Atimo mandolo sengiyo akodi Bingeni iko tutomatino Atimo mandolo sengiyo akodi Eve Nyarmoro Nyanya Kachika Bodho Nyarelena Era wati ngeo kaka chalo mama Era wani tingeo kaka chalo Gambling Buddha Beats Kata wakale tembe lakini wadagi kwe Kata wakale shida lakini heri mama Akwina chogo Natini berna kiyonge to paronge mama Natini berna kiyonge to paronge mama Uritoda kiyonge to paronge mama Uritoda kiyonge to paronge mama Ungeola mona kiyonge to paronge mama Ungeola mona kiyonge to paronge mama Ulia wanje baby Ulia wanje sweetie Dakuyanza lilo Lilo Dakuchama lilo Lilio Dakuyanza lilo Lilio Kaonamba lilo Lilo Kaonamba lilo Yange kobiro Mengo pecha lilo Lilo Kololi vermeno alilo Dakira gohan Tino nego tweche alilo Range kofiro Tino pedo de alilo Limi bine Pedo de alilo Limi bine Uri wanche sheri Uri wanche baby Nakuyanza lilo Nililio sheri Wapichaki Wataka Woodsuba Engineer Smith Osuda Low Engineer Nyobo Rosa Chiang Nyakarungu Simbe mangoyo Benonye simbi Peke Maximu Simbe mangoyo Benonye simbi Peke Maximu Kiuda maro Tikona kuna Unawek chandi Kiuda ngato Tikona kuna Unawek chandi Senyi mawaro Apenjo bineno ge Ekimi aduoko Senyi mawaro ni Apenjo bineno ge Ekimi aduoko Ulia wanje sweetie Ulia wanje sweetie Mera mwana chako ni mama kwa dembo Kira yuri keto Mera mwana chako ni mama kwa dembo Kira yuri keto Singo mwana loso nikodi yaremo Kira yuri keto Singo mwana loso nikodi yaremo Kira yuri keto Dake mwana loso nikodi yaremo Kira yuri muko Dake mwana loso nikindwa yaremo Kira yuri muko Weche mwana loso nikodi yaremo Kira yuri keto Weche mwana wacha nikindwa yaremo Kira yuri keto Ulia wanje shwiri Ulia wanje sweetie Weche ngani masando chunyi Takibi walosi Weche ngani masando chunyi mam Takibi walosi Kaparo lowi mamoni nindo mam Takilo skoda Kaparo lowi mamoni nindo mam Takilo skoda Kangato chiwa nyinya pina mageno mam Takikona manye Kangato chiwa nyinya pina mageno mam Takikona manye Na machuani tujuanyo junya mo Okonge na heri Na machuani tujuanyo junya mo Okonge na heri Ulia wanje swiri Ulia wanje switi Ndakuchama lilo Nia lilo Ndakuyanza lilo Nia lilo Ngeyo
na lilo, bera lilo, ngeyo buta lilo, ngeyo deda lilo, ngeyo deda lilo, onego figa lilo, tatino ngeyo dendo eli, ber pilia lilo, ber pilia lilo, skata roma lilo, rosa roma lilo, nango ndisa lilo, uliwache switi, uliwache switi. Kila kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Tajo nionyeshe mapenzi, oh, ulinionyesha. Sikuitajo nifanyie upuzi, oh, ungenikondesha. Nilikupa chochote ulichotaka, mradi nisione unahangaika, lakini bado linifanyia pupa. Tama kichwani zilikuzunguka, nilihisi labda umenichoka, kumbe tamaa tu zinakuhangaisha. Nionyeshe mapenzi na huba, hivyo vyote mpenzi vinapita. Nionyeshe mapenzi na huba, hivyo vyote mpenzi vinapita. Kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Tamani mwenye simu mkononi, oh, nami nikanunua. Nimtamani mwenye dress kichwani, oh, kama nywele nikafuga. Nilifanya nisifiwe njiani, ilikuwa kuwa mimi najithamini, ila ukweli wangu upo moyoni. Upendo wangu kwako niliuamini, kama gari, fedha, nyumba nilikupa, lakini bado penzi letu liliumba. Ulitamani vingine vilivyobomba, oh, navyo ulipata. Kila kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Kila kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Napenda kukuona ukifurahi, lakini jua tamaa haifai. Sasa nataka unieleze unachotaka, sionioni mimi kama takataka. Ninachofanya kukiona kama taka, utanboss kama yetu kuikata. Wakati muda bado haujawadia baby girl, baby girl. Hey, hey. Unachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Kitu nachofanya unaona kifai baby girl, mimi nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe we, lakini girl you driving me crazy. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe?
nifanye jambo gani uridhike. Iluongo ni Mad Ice Nyakwar Mugajwang' kawero kanyo Baby Girl bodhore sate. Mano achiel kuom twak madwa ni mondo wabed godo odiochieng' ma kawuono kokale Nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Mane madwa ni mondo walalre Nyakwar Mugajwang'. Maka mana ni kawuono wuon lalruok en Boy Child. Boy Child ema kawuono okelo lalruok ne. E chenro mar donse kaindi. Ingeni ngima kaindi samoro nyalo ga bedo ni timo makosa moro to itime to king'eyo ni koso mak mana sama ng'ato nyisi kore kifonyo ni koso. Samoro bende iyudo ka itimo makosa ting'e ng'ani en makosa lakini ok obadhi. Samoro be okitimo gimoro lakini keto ni en makosa. Wuod Luo ni endi yawane oteno nyisa kachacha ni Lydia. Asai e chenro mar donse page na koponi ane man kod kasoro matin. Jaoda mawaseda godo sanigni adek pok no kwaya pesa kata ka ng'omo timore. Apoga mana ko suko wiye samoro oloso koke to okoti en housewife anto atiyo. Koro chieng' moro kanyocha wadhao to obayo na wach. Owacho na ni asungora ni an senior official to kata kaka dhako suko wiye kume otame. To maendi no nyisa embele wede ne gini no miya stress kabisa kendo wiya no kuot kabisa. Mane ayuara kode moringo modok korgi. Koro on Saturday kana dok korgi to oketwa e bura. Koro jonyuol penja gimomiyo kasebedo kamiye support. To an ang'eyo ni ng'ama duong' manigi dhoge onego bed ni wuoyo kende. Onego bed ni okwaya pesa samodwa suko wiyo nyisa na dwa suko. Samodwa nyiewo law nyisa na dwa nyitimo kama. To bendo ramo mogo bade piny ni onega tigi wiya. Ing'eyo ni dhako nyaka mi pesa. Maok ni arito ni mondo kwaya. Penjela Nyakwar Mugajwang' ni adondora kosemiyo ni ema dondore koda. Nyakwar Mugajwang' miya ni pachi. Ka in ng'ama boy child titiyo to chiegi kata girlfriend ni okti. Irito mondo kwai pesa modusore godo. Kositiyo gi wiyi mondi miye. Onego bed ni tiyo gi wiyi mondi miye. Pesa mag timo gike maka gi kacha. Kosenego bed ni okwai otiyo gi wiye ni koro onego kwai nikech ino kidhi ng'eyo samodwaro. To samoro bende onego bed ni itimo nang'o. Miya ne pach Nyakwar Mugajwang' e tok mwan godo wakonya ne wuod Luo ni endi. Owacho ni apenye ni kosene modondore. Irito ga mondo girl child okwai pesa. Kose itiyo ga gi wiyi ting'eyo ni kawuono ni endi yaneno ka eyebrows ne giojo nyenyo nego lielgi. Irito mondo kwai kose imiye chuth ber. Nona bire ariyo nono chiko chika bire abiriyo kata nona bire adek ochiko nono adek. Haya. Ichiwo koso kichiu. Irito mondo kwai kose. Nona bire ariyo nono chiko chika bire abiriyo kata nona bire adek ochiko nono adek. Mane namba na mar sim Nyakwar Ramogi. Hello Ramogi. Hello. Yes. Nyagango imore. Oimbra inya. Mani no fuda da ndo fuda rindo. Ino yude? Ane kawa ni mwenye kwaka. Machiegni dada. Indo. Awinji? Uno kudama kosa nikisi yake mweka. Mwenye gimoyongego. Wora ero mawate na angina wewe la datadwa ni yone benda fuki. Kata kaja ago ne metuo ne ko wuro ko jago ne manyalo fande datu fuku datu ngade koki. Kamano. Ana makosa mnani kumi mama. Sawa. Ero kamano Lizzy. Ero kamano dada Wilfrida. Hello Ramogi Radio. Lydia. An? Mayo de jalo de la Saleh. In kanye jayalo? Sami ndi an kumoro ni Omobey County. Koro wach migono no. Ingene tiyo mana tiyo go. To samoro tiyo gi wiyi kare romo mopogore gi gima nodwaro. Koro gima duong' ahinya en ni ber mana kopedo wach modwaro no e mbele ni. To basi bende kuri kare onge wach kare wani mamo ne bete koro kate miye mokalo matin. Onyalo donjo go yo machielo machinde do chako neno gi kuma ne entie kucho. Kamano.
nikech ing'eni Lydia fwenyo chuny dhano tek kuom gimodwaro ni ka iting'o lagona teng'eye difweny nade. Okinyal. Koro mana ate kaka anene nikech onego giketie mbele wuoyino kata mbele na mara onego ketie mbele na tamedo amiye manodwaro chare to gimoro modong' e wiye monyalo neno gimoro mopiyo timo kono, koro mano morne. Erokamano Lydia. Hello Ramogi. Hello Lydia. An? Idonjo Dandora Peswai. Machiegni? Magrado Dan. Machiegni Dan? Iwinjo Lili. Awinji? An gima dawach kuom wach konyo osiepna. Jomodak nyaka bed thuolo. To ng'ama dichuo kibed ng'ama ngudi. Bende seche moko imiya moko ma kochulo nyaka. Kwani chono nyaka ang' kwa. An bende kwacho pile. Koro king'ama dichuo nyaka be ichi gi wina. Gima kama onego bed timore. Kata ng'ama dada bende ibeda thuolo ng'ama dawe beda thuolo. Gimomiyo koromo tiwacha mede makama mana timgo gini. Donge mano kaka dhano dak yaw. Awinji. To kikud winya wadugu wade yaw. Awinji adok na dawda. Sawa Maramogi Radio. Alo Lida. An? Alo zikanya ni mor merwa. Bera inyar wuorwa. Okinyunda ni Fredo upan wur kanyido zodo. Machiegni Freddy. Machiegni? Warende twak. Ng'et moko na tiyo gi yia. Ni samoro minot yudo ne samoro lwete bet mor maloya. To an mara matisni majukumu mara waka majukumu nyithindo bedi sikul. Koro mare no kopano yudo. To okonya penye ndire nego yawa wecho gi wi ati gi wi ayo ka koni kor ka nyithi sikul kor ka ot gini koni. Kor ka suko dhako to da. Kor ka suko dhako to da. Kono ti na we tiyo gi wi kidogo. Bingio konye koro kor ka kono an koro jukumu mag ot gi ma koro adongo. To wiyan konye nade to okotiye nodak mane ot ka ong'iyo nyithindo. Ma kwel matiyo ko boni okoti to koro mando koro chola. Okoti. Ko boni okoti to mando koro chola koro nyaka tinga gigo te nyaka tim gi kodwaro go. Sawa. Amana neno. Masaku saba wacho kacha Lydia kar pesa tok tu godo nyaka kwaya ekachiwo. Mhenga wacho ni Lydia bibi lazima apewe allowance. Ausi nyarochola Sagam wacho ni Lydia donge onenaga kasuko dako penjaga ni pesa suko agolo kure to ng'eyo maber ni okati. Mano ausi nyarochola Sagam penyo matekno indo. Lydia ma ochola wiki woda lego uhembo peso luoro koko ka okikwaya kaka dichuo to kami nyaka punjire kwayo pesa. Yawa. Hello Ramogi. An? Nango Bera inyaba. Wuoyo koa Kisumu bisani alitoma yudo yama. Sim radio. Anili gima winjo machando wuoyi wadwa no. Anyalo mede paro moro matinde ya. Kaber chutho kata mane andiko ndiga ni ng'ama oduong' ema iyawone. Nikech gino ok inyal dir ng'ato to ing'e gima chando chunye nikech kaber chutho onego bed nonyiso nang'o ni an kama nitie ne agombo ni mondo itimna kama osiepa or gima kama aneno ka nomora mboya jek mondo mi adhi atim ang'o mondo mi adhi akaw koro kisetimo kamano to en gima dhi timo ang'o kisemiye to dhi medo matin mane entie godo oro nyise mana kaka jawinjo moro wacho kata nang'o imiye kokoromo ne to wacho nang'o ni meda matin. Koro kaber chutho onego bed ni gibete paro achiel to gishare paro to gineno kaka giloso wach machandogi koro kaber chutho to mano monego bed ni betie. Erokamano Adidi. Mary Ateno wacho kacha Lydia an Mary nyako kidi dhako suk kende. Lydia mai to koro chodogo e sim sawa. Mano ausi nyarochola Sagam. An kainde gi voice note okang'eyo ni en mar ng'awe agoyane. Kora penji nyaro nage. Kaki nyako majaber. Nyako minyo majaber bingeni. Kaka ing'amoti office tinyisi de jaber. Aheri na yudi kisuku kaka an karo kama samono da kasuko mas smart. Ungeni dwe nyaka dhi salon.
Dong nyaka miya pesa, ok ochuno ni nyaka par, nikech gima ber en expensive, madam. Nyaka gimiwa pesa, an Caroline kan Homa Bay. Amane pacha, ako majaber nyaka itere salon. Chugi we wuondowa. Mano Caroline kwa Homa Bay orona kanyo voice note e namba na mar WhatsApp. Ibe inyalo na voice note nyakoro mgajwang samoro yudo line bedo ga matek. Inyalo na voice note enona 722 200 997 mane yor WhatsApp kopo ni line otame yudo. Lydia ma oluocha kado jakano katolo antiere Waithaga decorating. Lydia oken gima ber ka dhako kwaya sechete. Nitiere moko ma dichuo tiyo gi wiye. Mogik dhako bende ok ber makwecho sechete. Oken put samori nyalo kwai nyaka gima ionge godo. Oluocha kado kantiere Waithaga decorating. Lydia Daniel Somo wacho Lydia ene modondore dhako konego kwae pesa. Oriti awinji kantiere Somalia. Lydia mag suko goto ogolo kanye. Mon matindegi awuoro. Nyiwa ka okoloko paro to abiro chako nyumo kata oria. Woino koro nigi kosa mane. Manga. Okange nini ngawa. 0731 marumogi 764. Sasa mioro na ote WhatsApp. Inyisa nini ngawa. Ekanyalo ngeni oteno in mari. Nixon na umo jagongo nyawita mar Komarok. Wacho ni Lydia. Kaber to boy child onego mondo tikod wiye. Nikech dhako oknyal kwecho pile kapile. Aya, Lydia okonego kwa, onego dichuoti gi wiye, kwayo betek, onego chiu pocket money, mano otekanyo mar Debra Kinyi. Hi Lydia, boy child no dondore saidi, onego bedni otiyo gi wiye mondo okorit nyaka nyise. Lydia nbendo kanyal kwai, harito mondi ti gi wiye, but kaneno ni okishugulika, tanyo no frame, boy child nyaka ti gi wiye. 0111 marumogi 364, okiwacho nani in ngawa, yoro na mana ote. Lydia, ka ineno gima kamano, Obaga kabisa. Obaga antire ka indigi voice note machielo. We awinji aneni to weluoni wacho nango. Iriyo maber. Ana wacho ni kaber to ngama dichuo nego mi ngama dhako pesa madhi suko. Kech gik makamago emomiyo samoro yudo ngato kamoro ngano yimi pesa mar suko. Koro amucha koywaru to kosa ten mar dichuo oken mari kaka ngama dhako. Wacho na nini nga, lakini neno kanyo kai WhatsApp goli ni Elizabeth. Sawa Elizabeth. Hello Ramogi. Hello. Hello. Yes. And Maurice Oluoch. Maurice Machigni. Ana wacho kuom wachni niya. Gigi odwaro hybrid, giduto gidhi kamoro achiel. Matiende ni nitie seche ma dichuo ineno ichiwo penjo inyalo ne chiwo pesa makato kokwai. To dhako bende seche moko bende koneno nitie seche ma ochopo dwaro neno ochopo machiegni to pok omiye. Onego beda thuolo kendo bende ochiw kwana. Anta neno kaka wuona gombe kama uru nyani kata ngacha wiyo wil to bo ochiwa ka ntie to kiko bedo mani ngacha mamundo tiga gi wiye kam ekong'eno dwaro asto ni en kokomiye to ling to odhi dwaro kako dhi timo mano to kendo okele picha malongo. Kamano. Erokamano. An Maurice Oluoch. Sawa Maurice. Lydia Marosobam antere Ukweli Junction ka anwendo kwecho to tek Lydia gi piny masani mano Rosobama masakusa bapa ni otenyo na seneno nyakoro mgajwang bende di bedni in dereva mar mtoka kata dereva mar boda injeri mtoka kata boda sani koro wan kod wach maber nitiere platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo bedni riembo mtoka kata mana boda nyakoro mgajwang platform manyien endi iluongo ni Wigo. Wigo wageno derepe waduto te kendo wayangi ka bende wachulo tiji matek misiki timo. Inyalo riwri kodwa e yo mayot mokalo gik madwarore gin mana magi: PSV license, ibedo gi certificate of good conduct, ibedo gi insurance mopwodhi, ibedo gi ID kaachiel kod logbook mari. Wabiro puodhi maonge achiedh nade mora. Omiyo inyalo riembo seche ma idwaro kendo yudo commissions kaka driver maber. Inyalo download Wigo app nyakoro Mugajwang kokale Google Play Store kata e App Store, kata inyalo oro te machok indiko ni Wigo e 20425. Wigo indiko ni WEEGO. Indiko te machok ni Wigo tioro e 20425.
Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata ywat ole namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata ywat ole namba mar 011 09 22 773, kata 07 85 40 38 20. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata ywat ole namba mar 07 28 06 87 86. Hii ni rumba ya Eli Would the best Jakadera. Usiku walosoma ungi wan koda buto wojo kano brownie udigi karo tugo ni rumba papa buto joni waya eluongo nyingi udokta joja buto jakano udkotieno kobura ikano baba kwisi kora tugo ni rumba sipo utanyarwa ujo nyando Kisumu pacho Dr. Joja buto jakano udkotieno kobura ikano baba kwisi kora tugo ni rumba usipo utanyarwa ujo nyando Kisumu pacho Johnson Odhiambo Abuto Woodgoro Ejakobura Kotieno pacho Kobura kano Soma onge unruo wan koda buto wojo kano brownie udi karo atugo ni rumba papa buto joni waya eluongo nyingi Dr. Joja buto jakano udkotieno kobura ikano baba kwisi kora tugo ni rumba sipo utanyarwa ujo nyando Kisumu pacho Dr. Joja buto jakano udkotieno kobura ikano baba kwisi kora tugo ni rumba sipo utanyarwa ujo nyando Kisumu pacho Gimasi uki John for this chunyeler sipo chuodho nyadundo ajoni awirisani Woodgobura kano winje wendi Brownio wa Gimasi uki John for this chunyeler sipo chuodho nyadundo ajoni awirisani Woodgotieno nyando winj kidendi Yo kabiso Changement de fréquence Rumba iligi Kidoni bero agia mos daktari nyakwa nyomba kawero Usiepari ngatoni Unjini bende poda paro Weche maria kumanewa wachoka Donga keto ipachate Chunyilero agigrado chiem Wekora wirigichi Poda buto joni aye Chunyilero agigrado chiem Wekora wirigichi Poda buto joni aye Kidoni bero agia mos daktari nyakwa nyomba kawero Usiepari ngatoni Unjini bende poda paro Weche mariek manewa wachoka Donga keto ipachate Chunyilero agigrado chiem Wekora wirigichi Poda buto joni aye Chunyilero agigrado chiem Wekora wirigichi Poda buto joni aye Wodigi engineer Frederick Abuto Gi Patrick Abuto Usiepe mabe angeo tine ipinka Moko mangeo tojaratara Moko biuona Moko tangeo majoratiro Moera gira Kaka Johnny Abuto siepna Kaka
Jonia buto osiepna. Osiepe maber ang'eyo tinde ipinka. Moko mang'eyo to taratara, moko be wuonda, moko tang'eyo majoratiro, mohera dira, kaka Jonia buto osiepna. Kaka Jonia buto osiepna. Nyinge Jono Odhiambo Jonia buto. Nyinge Jono Odhiambo Jonia buto. Udi masimu ngeno, salgodiera pala Joni mungwana. Udi samotino kubura unulonga die. Juno sana no gwedni, antaweria vera Joni osiepa. Anjomoko mang'eyo kanjawa ketho nyinga. Moko mang'eyo biwundaga kabaroto goyangero. Odi masitonge magodo ng'eyo kite. Ilizi Joni tolongu bendu ng'eyo kite. Ng'ama pimi godo osiepe maber ang'eyo tinde ipinka. Moko mang'eyo to taratara, moko be wuonda, moko tang'eyo majoratiro, mohera dira, kaka Jonia buto osiepna. Kaka Jonia buto osiepna. Osiepe maber ang'eyo tinde ipinka. Moko mang'eyo to taratara, moko be wuonda, moko tang'eyo majoratiro, mohera dira, kaka Jonia buto osiepna. Kaka Jonia buto osiepna. An karango mos wanyirieki nyeyiero jogi. Osiep babu wino jomarieke mosipo luori. Seidi Keno Mondi Dr. Jabali gi Jaspo Molo. Imbili de koth nyaralego gang'unga ubende. Bayo nyawira nyama siro bedo ngachogo. Wakili aringa toniwuka tweng'anya dundo yo. Antayo ng'ayonga kiwera buto Jonie. Elia denga denga ne wuot kotieno ma osiep malona moko Jonie. Osiepe maber ang'eyo tinde ipinka. Moko mang'eyo to taratara, moko be wuonda, moko tang'eyo majoratiro, mohera dira, kaka Jonia buto osiepna. Kaka Jonia buto osiepna. Osiepe maber ang'eyo tinde ipinka. Moko mang'eyo to taratara, moko be wuonda, moko tang'eyo majoratiro, mohera dira, kaka Jonia buto osiepna. Kaka Jonia buto osiepna. MK Mangonga fundi ya mitambo. Kazi safi. Nilizunguka Kenya yote kutafuta mtu wa maana, nikakuja kukutana na Johnson Abuto. Osiepnangu na hero John Abuto. Osiepnangu na hero Baba Kwisie. Osiepnangu na hero John Abuto. Evans Akuri Munyagoro, Zakasari, Dr. Vivian Jabali, USA. Ututapata
Ngoma kijana. Kisumu City. Nairobi City. Miela. Billy Paul Wamari. Billy Nera. Woodgi Best Jakadero. Wuoth ka wuoth ichako kod ondamo achiel. Le Poets Adipo Sidang. Maniluongo ni Eli Best Jakadero nyakoro Mugajwang. Eli Woodgi Best Jakadero wero kanyo Johnson Abuto. Duol mayom kabisa. Odong mana dakika 2 kende nyakoro mugi mondo rom saa 9. Koro mos 9 wayudo weche manyien iyo machuok. Adwa ni mondo atika nemba kaniendi. Iritoga mondo kwai pesa kosichiwo in advance. Ichiwo kosirito. Lide inyalo golo pesa mar suko to kara odwaro liedo. Koro nyako wuo mano kachola kanitiere Mombasa. Lydia Maindi Pastor Shimba. Marriage is simple. Wife to submit, husband to love. If the lady can't submit her needs to the husband, where is the sin of the man? To me, that marriage, the lady has hidden character. Lastly, Lydia, I'm advising ladies, please don't be idle in marriage. Even biblically, ladies are supposed to buy food, plot for their family. Read Proverbs 31 verse 10 to 31. A good woman, again, this couple must know they are now one soul, not two persons. One rib can't blame the other, yet has not asked, seek, knock, you will get. Pastor Shimba, aparo nateko kizungu natema kawuono. Kawuono kingato koro wachkoda kizungu. Stoga mar kizungu tema kawuono rumo. Dalton Kantero Yugi social media miyono ema dondore. Boys no Kenya sae mondo nge gima odwaro timo. Nyako wach gima onge godo eka imiye. Okinyo Boy Child wacho kachan Lydia. Boy Child marito ni okwaye eko chiu mano red flag. Yani ongudi. Lydia onego were gi dhako no endo she's rude. Kaka no duoko chuore an okoromo bedo dhako. Dhano inyuolo mopogore dichuo no konego. Dichuo no ok nyal ng'eyo gik moko te. Okay. Aka oparo mogik nyakoro Mugajwang katieko en mano ni en patch. Ng'ato wacho kacha Lydia ka koro minod former kod current presidents ema liedo. To koro in chom kinyozi tir ai kwecho ibiro kela chaya kod ondruok. Ng'ato ber gi mare kata en 5 bob. Maindi Baba Girls. In Baba Girls adier to oteno yatak girl children manareni ka in Baba Girls. Aka voice note mogik kaindi. Lydia kwayo pesa ok tek. Sama iwacho ni kwayo pesa tek imbe kwaya aming'a. To kata nyaji mowacho pile ni tich matek ema kelo chiemo. Indangi beda dhot seche te. Okay, wacho ni ng'awa. Dan Juma wacho Lydia to mara kwaya ta orone. Oluoch kwaga woduri akeni mago mogik no? Mano jakondele Lydia. Ato pesa to okakele mila. Nango. Mon mang'eny sama onyalo kwai kata gimi yonge go. Koro emomiyo sama onyalo kata kwai siling 1,000 to ni miye ni gik modhi nyiewo wuondi kana nodwa dhi suko go koduogo matuta emosuko. Koro pesa to okakele tugo. Sawa. Mane paro mogik makao nyakoro Mugajwang. Atieko ni dhano jakwadh chunye. Jakwadh chunye. En saa 9 mar odhiambo.
Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Ros Njeri mosebedo jalony e loso softwares mopogore opogore mabende ne oloso achiel kuomgi mane oganda chwalo godo pachgi kotenore kod paro mar chik mar omenda owe thuolo kod rambun ma shillings 100,000 ne ochopo nyim jang'ad buche Geoffrey Onsarigo kama ne odonjne kod wach mar donjore kod chenro to kod lony ahinya mar itiyo godo e weche mag oro ote yor mbui moro ka emails modhuro ne kamati mar omenda mar od bura mamalo kagiyango ni chenro makama ne orocho chenro mag piny owacho ahinya kadho kuom chenro mag od bura mamalo ka okwach kich wacho ni mbui no manolos kod Njeri ne oro ote mathoth mag dhongere kaka emails ne karan mar od bura mamalo kana donjore kod chenro ma pile ka pile mag od bura kaka mano Njeri no komi thuolo mar owacho dhoge kane ombie rambun kendo do bro golo ng'eto mar tarik 20 dweni poni Njeri bro bedo kod ketho monego donjnego motenore kod tiyo marach kod mbui kata oyo ne omaki chieng' tich abich e dalane kendo ne ogeng'ne paro bila mar Pangani. Gladys Wairimu Kariuki mane en jaod jasiasa marahuma Godfrey Gitai Jiji Kariuki owito ngimane ka jigni 80. Gladys ne otho chieng' Jumapil okinyi e kar thieth man Nairobi Hospital kodhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod familia mare. Ne osebedo kotelo ni kidienje mopogore opogore kamoting'o maendeleo ya wanawake bade ma Laikipia nobedo kansela bende bedo japuonj skul primary Mangare Narok ma nitiere e boma ma Nyahururu kana ng'at ma bende do miluora nyate weche ma kanisa mano mar PCEA oweyo chien nyithindo abich nyikwayo mathoth kod dhok lunda ka chwore ma bende nosendo Jiji Kariuki ne en jaten migao machon mar arita kwe ma iye kabende noduogo bedo nyaka senator ma Laikipia na wito ngimane dwe mar auchiel higa ma 2017 kane ojegni 80. Mano emokele giko mar miweche manyene omachok watudre koromo saa 10 e magi to kod mamoko kaka gituche kor gwenge. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Mago ne weche manyene e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Mondo iyud ng'uono mogo kod Rosemary kaka skiza tune mari D*812*784#. Mondo iyud ng'uono mogo kod Rosemary kaka skiza tune mari D*812*784#. Tunipo Peu Chakamanga. Mheshimiwa. Sikia. Kapili wuro dero jasolo nyathigi Tony. Nyulo jo nyangoro marumba wuro dero.
Tumurorero makoaya yoa Tera sego mai kanyada beiwa Anya dundi manyotuno theo gindumana Yakamanga maweru gingolona Yakamange mamanyo gindumana Tuno theo malungo gingolona Yakamanga muwinjo kawero Afuonu chiku itedua choganda Ajenda magebayo pila Omabei pakwa rujo kuoyo Afuonu umikaye nitekoa Aeja kamanga nitekoa Mshimiwa thumuerio Rujo dutote Awinyo pako mana mshimiwa tuno theo kamanga ni mudo Umikai mawero wapi mnweno mare gikite Yakamanga wapi unwe chal mare gikite Ndigo mura dori onge unga mawero Patego mura dori onge unga mawero Yuru fime hanya boke Dini yuru fime hanya boke Nyakot Babrana walungi nono githuma I would love it. We're waiting on no Kituma. Ungiana, we're waiting on no Kijuka. Originati no Mikae, mano mama. To no fair no dog, and I would Mikae. To no fair dog, and I would Mikae. Aratego, Sanga Winyo Paco, Tony Otero. Kuchungo, Winyo, Acho, Tony Otero. Marunda. Pako Tony Oteo Nekalala mala winyo pako Tony Oteo Aruja winyo gipako Tony Oteo Wihu mikae Peda winyo pako Tony Oteo Nekara burmasawa malo Katego kaweria wiri tunoteo Ukamanga Teo soja jakamanga walungi manofadha Uteo soja jakamanga walungie manofade Munyulu winning amokete geno gipachote Munyulu theo mwakete geno gipachote Aruja chope marumba jogi pagi mabe Aruja doje jogi papo wagisiko Wagishadriku wine mawinjo kiwero Tonyo theo jakamanga mawinjo kiwero Shauria kadonye marumba jogi pako theo Achuparu jogi pako theo Wagianiko yo kiwinyu wendi Ratego sepijak nyambega Mukisumu karate musiepi Ajigu uda dorija waya Kale uda soba Utu sauti rumba Katebo kaweri wapimwe nono mare kakange otonio Bea pimwe shalne kakange otonio Usoma sego kanyada umabei manodala Usoma sego umabei manofurwa Udogo somorero irangue Ujeko somorero irangue University utimu kure orobi kamenya University utimu orobi omu Somo mbalaria nyetuni tiyo maber Kaya talo somo mbalaria nyetuni tiyo maber Maendeleo nyani tiyo maber Usipuliki mbeche Usipenye niriko kelo Samironga Usipu momolo jakindu Tuno theo sip Charles Oracha Yatalo bero magole boma kakele dala Bila talo bero magele koko wakele dala Yani jatalo bero magolo koko kakele dala Tono dugo dalo pari ogandagi kakongeyo chalage
Otheo dugo dala opare nyola kong'eyo chalage. Obira rujo thurwa kwa tere wini. Talodo nyarujo dala kwa tere wini. Pile kabung'eyoga. Ng'eyo ni joma kwere kata kalwenyo chopo joma jodongo maiki oseko kalo kodhi mang'eny. Dakuo koso kutach lwenyo jende monyalo tero jok mapodi gi ngufu joma tek manyalo ka trofeo jakamanga ratego mosiwo koko mondo konyo mabei. Okonya rujo wuon. Ratego kaweri awiri chalo mari toni. Otheo jakamanga weri gi chalo mari toni. Ungeri tusip ngama wacho to timo gimo simbo ne oganda. Ungeri tusip ngama wacho to timo kako chano no oganda ne. Arujo wudo goyo nduru tonye madwaro. Jogo kwalo wini arujo goyo nduru tonye madwaro. Jogo sega kwalo kura jogi goyo nduru tonye Otheo madwaro. Jogo kwalo buru biro tero meja dawa tonye wudwa. Rwafo mwageno kalwenyo chop toni mwachungo Karu paro ganade Kanu paro gamane Usip chal soraja Ngeo ngama wero toni Otheo Dono kidia Ngeo ngama wero toni Otheo Usip nguyo minsela ganyakash Usip Victor Juma Ngeo ngama wero matoni Otheo Salaiba Lidanya Lagos Nyagang Mao Jejeja British Ongeo ngama wero Tony Otheo Exteparu Pedo ongeo ngama wero Tony Otheo Oagi Vera Oagi Winnie Oagi Sheila Ukego Kiki Oagi Elisio Udomboga Alimbaulo Kanya Mose Amosolo Ano sipo kada sisi memba nyatike Umabeya doje urudero marumba yae Umabeya wachi maber Tony Otheo Umabeya wachi maber Tony Otheo Tego dongo thurwaka Mungeyo shida mwakale Tuno dongo thurwaka Mungeyo tabu mwakale Mama kiwa baba kuugo pose choromo Vijembe kode migewa kuugo maesa Watere wini Tony Otheo Koni maeruadho mageno Arujo maefuano mageno Sound City Studio Aye mama Ejo arujo kuro ya uruwa mwanikechi maesa Watiruto Otheo jakamanga wimu mukone tich Kendo jalo mangeo ngima dhano Ungeo masla maro jende kodo wa mama Maeru wadho mwasegendo kume Tony Otheo jakamanga gudi mikae Ayole Vimun Tunenima budu kinyo Kalebo yugi kale budu sobi moso na jitime unix Ukinyo huja lego Mani longo ni Alphonse Kasimbi, nyakor mgajwang Alphonse Kasimbi, kawero kanyo Otheo jakamanga. Biro niko kale nyakalondo mari maramo, gikarchinja luo, ondamo mara de kendo mogik mar cheno nindi mar Donse. Kawono niendi en Tuesday edition. Dano Chieng wacho kachari dewinji makare kantiere Juja nyakwar jamoko erokamano inyaka intiere Ohio Cole erokamano wacho Lydia kanyo an bende an kodi kokale nyakalondo maramogi kar chunjaluo. Moses Bolo woda ponjo kodwach wacho Lydia sedonjo gi First Lady Emily Bolo Jared Oti Gideon Daya Benada Nyomi Dominic Dhanoriege iye Recho Marugunja Babatur kodo kinyo nyarangwe daktari Gichadi Ojijo maramogi radio. Hello. Hello, Lydia. Bene nyamam. Anyasakwa. Machigni nyasakwa. Wadonjo gi tarekani kanga jojo mbidi soki moro mabeni nesta melito ulo mo iguda gida udotia. Uchieng dala mama data ngatarongai nyaka toloka ni bulbul mero uru maro lemo mudik. Wadonjo gi min wini kani teka min wini kani bondo machana glass bat homa bay. Ila watime musne
family mar Jokamuga kuom lal mar wadora timone Beryl Musainya nya kuom lal mar jaode. Erokamano. Musainya. Hello, Maramogi Radio. Hello. Lydian Cody, Queen of the South, erokamano Nyaluo Kingpin machiegni, James Okoth ka intiere Kisii, erokamano kuom kete Nyakalondo Maramogi kar chuny Jaluo. Hello, Maramogi. Hello, ya Lydia. Oya urainya? Amanyo mchezo soneka ni Kimani Mombasa ka. Erokamano machiegni. Adonjo ni sonero Nyakatulu. Pascal Ranga mama wanyanda ikana lego kadenge ni senta kini. Yura milioni ngoni konsulata udogo kani komenya rabar kanyiro. Niliso ujambo hoya kani lego kadenge Chief Jacob Onyongo Magreta Gonjo kama ni ya Lydia. Erokamano Maramogi Radio. Hello. Maramogi. Lydia Oyaure, iluongo ka indini Odhisle ka intiere Lagos Soro, wacho kacha Lydian Cody. Lydia antiere Rodi Kopanye mawinje manorojo, Felix Otuoma machiegni ahinya. Lydia mabenja bul mar Wikoteng, rwakna mama na madhamin biti, jaoda Quinta Nyawagoma Masakwa Wendo, giokech na kumat ka intiere Asumbi. Hello. Irwako ngai dance floor Nyakwar Mogajwang tichario makawuono ni endi. Florence Odero Nyarkatolo ka intere Bulbul. Erokamano kuom kete Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Hello, Maramogi. Hello, Leda. An? Awinji malongo, maidanya ngatarongai. Machiegni? Kamano achagi mama na Nyakadera min kefa ni kaguria kanyo. Kachiel nyamin Victor ni Randu. Owadwa Mike mongere gi baba Gaus kefa marwa. Gimeno moran jeni minuse. Yes. En bendo ka moskoro arwa kijamoko kendo koni. Frank Machoine nyasa kwa winjo kanyo min pilot kachiel gi Florence Odero Nyakatolo gi winjo te umaja polo kisio wilgo. Erokamano Ledo inu mowinji. Erokamano inya osiepna manyako. Jen wacho leader wakna mama na ka intiere gwenge mag Game Aluor. James Okuku mar Kirinyaga County wacho leader mosna Jokaler ma olasi duto te mawinjo Nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo. Bende in jariemb mtoka kata jariemb boda Nyakwa Ramogi. Dibeni in jariemb mtoka kata jariemb boda. One code sani koro one code platform manyien mayangi kendo kendo mi chudo makare kaluwore gi kindani ma isebedo ka itimo machiegni ewigo wageno derepewa wayangi kendo wachuli kuom tich matek misiko kitimo. Inyalo riri kod wigo Nyakwar Mogajwang ka in kod gigieki. Nyakibed kanyo kod PSV license, nyakibed kod certificate of good conduct, nyakibed gi insurance mopuodhi, nyakibed kod ID, nyakibed kanyo kod logbook mamari. Wabiro puodhi maonge achiedh nade mora mondo iriemb seche ma idwaro kendo yud commissions kaka driver maber. Inyalo download Wigo app kawuono kokale Google Play Store kata App Store. Kata inyalo ndiko ote machuok indiko ni Wigo kata SMS kindiko ni Wigo TORA 20425. Wigo indiko ni WEEGO. Indiko ote machuok ni Wigo TORA 20425. Wigo, let's go. Here we go. Pinjari mtokni kata boda wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo machiegni Wigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod book mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Bed ni iuso gweno kata lewni, iuso alot kata itingo ji, iuso rinda kata inja salon. Bed ni ijami jimor, oheni ni ng'eny to dwaro bende opogore. M-Pesa Business Credit mi tasi pochi loans. Yud thuolo mar yudo hola kanyo kod ndikruok mayot mokalo. Yude e M-Pesa app kata di star 334#. Kaka imedo tiyo kod pochi e kaka imedo dongori. M-Pesa. Maramogi Radio
Ramogi kar chuny jaluo. Vilo Tino Wodienga ukiwa Simbo Kuchien cheza rumba. Angie Baby, the queen of melodies, ndani ya Masterclass Studio. Tusakate rumba pamoja. Collins Onyuka, Yesere. Iwinjo Ramogi Radio. Kashiko Mondi, Passion Cruise Launch. Wela wela nyathigo jambo andi, jogi beri nyathi maundi, jogi nena osip chunya yawa ine wendo na mapora yode, jogi nena osip chunya yawa ine wendo na mapora yode. Uloji Jakatuda, salimia Dan Were, mheshimiwa. Chini chama kama niendara mpenzi na ni makoro wa Chini chama kama niendara mpenzi na ni makoro wa Zemoka ya kaparo era wakodi. Jogi uyo silonda ya wa ine wendo na makoto godo. Jogi resadi chalo bera ya Paro vera kaparo singo mango singe gari kwari odawa. Jogi nena osip chunya ya wa Jogi nena osip chunya ya wa ine wendo na makoto godo. Jogi nena osip chunya ya wa Jogi nena osip chunya ya wa ine wendo na madine chiro. Ochieng Otieno, Jakababa. Iwinjo Ramogi Radio. Elisha Mpanges, mzito kama zamani. Pati Patroba, Zasuba. Baby na donga dengo ginduma nyithindo miel to dongo miel onga ya sigala gala ni dogo dala iparo chien omiyo singo wakodi odonjo bango were makwayo kama omiwa malaika riti ngima wa chingo tingi nyinde malo kero kamano ema goyeni kikwaya ngono tangono ya kero kamano ema goyeni kiparo chien mi dogo dala kero kamano ema goyeni kichopo singo mano singe gari ura ura era biro ya wachungirom na sega chopo ura ura era biro ya wachungirom na sega chopo
Aneta Nyamsengi, Linet Aoko Nyaraleko. Utanibadilisha hata kama unipendaje wewe. Utanibadilisha hata kama unipendaje wewe. Mola wangu wa juu ananipenda kukuliko wewe. Mola wangu wa juu ananipenda kukuliko wewe. James Ndonji. Sala ekenge na mokili, etondi batwa mabe. Sala ekenge na mokili, mokili etondi batwa mabe. Kuwa makini na walimwengu, ni wanafiki sana. Kuwa makini na walimwengu, ni wanafiki sana. Joji Mayinga ya Katibu, Dini Ochanda. Kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu kanishika. Kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu kanishika. Kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu kanishika. Kizunguzungu, kizunguzungu, Nilikupenda sana, kwa nini unanitaka? Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Halo, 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 kwa nini kushika simu yangu? Halo, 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 kwa nini kushika simu yangu? Nilikupigia sheri, kwa nini kushika simu yangu? Nilikupigia sheri, kwa nini kushika simu yangu? Nilikupigia sheri, kwa nini kushika simu yangu? Why don't you mind us? Be my call. Why don't you mind us? Be my call. Samo Koyo, Ukenya. Angela raisi wa warembo. Angela raisi wa warembo. Ameamua leo. Ameamua leo. Okuyo Jakamolo. Wapika suku rapa. PDG Bena, solo échangé. Adang Joshua. Allez, choka, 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 choka. Allez, chokisela, choka, chokisela, choka. Oti Jaka Black. Dr. Chanda. Tingisha kiuno mama, watu wafurahi mama. Tingisha kiuno sweetie, watu wafurahi mama. Tingisha kiuno Angela, watu wafurahi tena. Isabella tingisha, watu wafurahi kule. Tingisha, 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 tingisha. Mkaba ngonga na solo, ya kaduleka. Charles Odiambo, Ramogi FM. Kisumu City, Mombasa Pwani, Nairobi City, Chris Omondi, Unaleko, Andrew Awini Udowila, Migori Pacho, Master Clef Studio. Mani luongo ni Angie Kolelo, Angie Babe, mano nyamin Betty Shamukwale, Betty Okech gi Oti. Mano Angie Babe kata Angie Kolelo Nyakorom Gajuang kawero kanyo wela. Biro niko kale Nyakalondo mari maramo ikachunja luwa. Keni beneno video quality no indo koponi luwa chendo ne view sasa kate Facebook. Video quality ler kabisa. Kelo wakanye deka prerio koda chiel modong mondo rom sapar maro dhiambo Nyakalondo maramo gikachunja luwa. Lydia Winji maler kantire Kisitaon e pinyra bologi waru mano Smart Kids Production. Rojo wachodi denega gingoma MC Kowino Blasio Mako Wino Blasio ero kamano aneno teni kaindi Moses Mako Jode wacho leader wakna mama na Rujina Ojode marwa hambla seko kanyada gibaba na Jono Jode
to kata min Javan bende. Nixon Omo Jagongo Nyawita wacho kacha lidiantiere Komarok. Ruak na kanyo retired chief Joseph Oriko gi japuonj Esekaya Mboga. Janabi Junior erokamano ahinya inyisa kacha lidian bende tuned kaka pile okanyal bara winji makare kokalo e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Hello Ramogi. Hey. Onago kisa nyiri. Antie maber. Moro kodi fone ka kwano mabita uta. Machiegni. Moro jina kaya rwaka sofi na tia sego mwenkolot. Arwaka kaya madana su music na mwaza wakina kudu music na. Arwaka na kudu mwaza wakina fundiria mwaza wakina jik bako nado. Yon mwaza wakina music na mubik. Wakina kaya pasra pasa wana jana viroko pasa Rolex sa chim. Yoko bibisho kudin tabuka wa ntiye. Nasa budi sisa nyiri. No wana kanya kala. Nasa matore bibisho na fedo buda bide rokamano. Erokamano ahinya Maramogi. Hello Maramogi Radio. Hello. Maramogi. Hello. Yes. Nada. Antie maber. Rada ge Isaac Mundi Mbak. Machiegni Isaac. Winjo gale magebe. Kakala ta ngeja mokaria dek. Madani na kopia madla oda. Okay, Tino Gunda, in the Elizabeth Mundi, to be chief Monica Susana Mundi, to be the winner to try on Pravin Yoleda. Erokamano ahinya Maramogi. Olenda. Ni sawa nyapewa. Ber ahinya. Ere kijana ndio. Machiegni. Adonja ile mwakibodo. Ataka ge nino kinyabar ndio wana kakitimika. Uchinga peng katoto fundi dada Wilfrida Rinda Sola Yugi Malo daktari Jabadeng Nuri Obonga Mugis Mungi kode katogo mana oche kani Nairobi kanyo kachiel gi onyanga togo mago oche erokamano rishendio. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Emilia. Nimade. Antie maber. Asante, thank you. Sawa machiegni. Erokamano ahinya in bende nyaka macha tonga Vera inade ya ma ok nyal romi Vera ma ok nyal romi Lydia ma mwalimu Brighton asedonjo kanyo gi Florence Nyakatolo Bishop Tambo Martha Okinyo daktari Bongo Jakoyugi Okindo Pastor Rundu Chadioji Jokachiel kod Sophie mar Homa Bay. Lydia an bende an kodi mano Lucas Amolo Wanga awinji makare gi wuoda ma Lucas Amolo Wanga winjo Ramogi Radio ka celebrate go birthday mar nyathina Edmond Oduor Ramogi ler mokalo mano Lucas Amolo Wanga. Gondi woda Sembo erokamano kuom kete Radio Ramogi kar chuny Jaluo. An kanyo gi kanyo mar Morris Obiero wacho kacha Lydia mosna jo rangwe duto te school Kaura mano Morris Odede ka wuok Thika Barracks. Papa Rogin ka intiere Homa Bay town wacho kacha Lydia rwak na jo wagwe ko biro duto te chenro Rojo apana senino oteni kanyo kono jongo dong man dakika 25 kende mondo rom Sam apar. Koromo sapar waido kanyo weche matuch koke kor gwenge mopogore ka gimole mesa mar kao lindo. Waido ne kaindi kaka Talanta ka winjo wero kaindi maehera. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Radio Ramogi Kaka Talanta Waratana Masa City Chavera maenda lo mayende wari
tomongi kunina lumaro wuotho gaidieri yoma wapisini Kenya tuna lumaro wuotho gaidieri yoma narili musipidi area narili musipidi area anina lumaro wako pete mama bibi na lumaro wako pete mama Chef Wonyatanga Utawala Studio The Magic Touch Hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane pacha ho Baby hasichi kuhitane pacha mama Anichunya wacho weche wapui mama Wapi Ben Investor Nichunya wacho weche wapui mama Pachaparo gigo manatimo mama Steve Osonya Ani pachaparo gigo manatimo mama Hasichi kuhitane chunya oh Baby hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane pacha Hasichi kuhitane pacha Niweche da kenga nyumago yuchunya Katema wima tinama Pona pari yo Wapi DJ Smollett Niweche da kenga nyumago yuchunya ma Katema wima tinama Pona pari ma Paro masiche mano kale mama Paro masiche mano kale mama Fila Orlando Tutaparo kenge managoyo kudio Unina paro kenge managoyo kudio Tuto ya mungenye nyalo kalo gierawa Kata koti voreti paro na mamana Lilian Madara Hani ya mungenye nyalo kalo gierawa Kata koti voreti paro na mamana Kevo Omen Judy Imate kwich nyalo wile giera Baby kata koti voreti wacho na mamana Wapi Makabeni Baby imate kwich nyalo wile giera Koni kata koti voreti wacho na mamana Kona ukangenyi nyalo goyo era Kata Tebera maende lo mayende waritoga Usibena maende lo mayende waritoga baby Ni maende lo mayende waritoga Nelo mara wotho koma kono tomoni Mara wotho koma kono tomoni Kunina lo mara wotho gaidiari yoma Wapisimi Kenya Tuna lo mara wotho gaidiari yoma Harili musipidi area Harili musipidi area Hanina lumaro wako pete mama Bibi na lumaro wako pete mama Chef Wonyatanga Maramogi Radio Utawala Studio The Magic Touch Hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane pacha ho Baby hasichi kuhitane pacha Anichunya wacho weche wapui mama Wapi Ben Investor Bichunya wacho weche wapui mama Pachaparo gigo manatimo mama Steve Osonya Ani pachaparo gigo manatimo mama Hasichi kuhitane chunya oh Baby hasichi kuhitane chunya mama Hasichi kuhitane pacha Hasichi kuhitane pacha
Niweche dake ng'eny magoyo chunya katema wi matinma pona pari wapi DJ Smollett. Niweche dake ng'eny magoyo chunya katema wi matinma pona pari mama. Paro masiche manokale mama, paro masiche manokale mama. Fila Orlando tutaparo kenge managoyo udio, unina paro kenge managoyo udio. Tutoya mungenye nyalo kalo gierawa, kata koti voreti paro na mamana. Lilian Madara hani ya mungenye nyalo kalo gierawa, kata koti voreti paro na mamana. Kevo Omen Judy imate kwich nyalo wile giera, baby kata koti voreti wacho na mamana. Wapi Makabeni baby imate kwich nyalo wile giera, koni kata koti voreti wacho na mamana. Kona ukangeni nyalo goyo hera wama, kata koti voreti paro na mamana. Hani kota ukangeni nyalo goyo hera, baby kata koti voreti paro na mamana. Wapi Nina Puto Sarabatete Nyarugenya Vierawa Chuna nalani pinye mama jiwiji Ajoi mama Vierawa Vierawa pinye mama jiwiji Joy Mosna Masinya Stoni Kiwinjo era mama Enya Stoni Uchako manende Kiwinjo era mama Uchako manende Kiwinjo era totoma Usebeno gilala Kiwinjo era totoma Usebeno gilala Era mili chalo ngende majulu wadena Aworio Era mili chalo ngende majulu wadena Awomas Gala kamuno kita na timiana. Era gala kamuno kita na timiana. Era kama nini jodongo machoni podogo ega baka ma MC Jaka. Era kama nini jodongo machoni podogo ega baka. Kiudo maeri ere mama. Ijini udote. Kiudo maeri ere mama. Udote wanga. Toto mageni gene inubende. Toto mageni ene inebende, Kodwaro era ni mama Mama Amelia Kodwaro era ni mama, Kaparo donyo mama, Bibi kaparo donyo mama, Kudugo pachurwa kema, Mheshimiwa Ogutu Kudugo pachurwa kema. Herawa mama, herawa, bibi herawa mama, mia herawa mama, Mheshimiwa Maren, mia herawa mama, Subasau, chunya doro hera, nidi herawa mama, wapi Vinson, chunya doro hera, sweda herawa mama, meda hera, tuto herawa mama, era toto era mama, dinda bedwaro era akuni era mama, dinda bedwaro era mama. Oswetu kada unukinyi na yogo era bibi era anko bibiru kinyi na dwaro era kuni era mama, iru nyango na dwaro era bibi era mama, iru nyango na dwaro era mama era mama. Bibi era mama, bibi era mama, Harrison Ute. Chunya dora era mama, chunya dora era mama. Udetinu pone yoga era mama, George Okoyo. Bibi pone yoga era mama, Dubai City. Bina era mama. Erawa, tuta erawa,
tu toera wako Era manyodongo toela mo mama era George Wayera Era manyodongo toela mo mama era Era manyodongo kete bura mama era Stevani Wakanges Era manyodongo kete bura mama era One man apache Era Chuna lala nepinye mama diwinyi Iliera Yala nepinye mama diwinyi Chemu Radio Ramogi Dancer Champion Studios. Isa wiko asino Jabero ndiso nanga matata Okuro no chwoya nono Ebudo kiko dano chwado karata Kawono na bila ngoa Usipa eri pile makata no jada Jobilo no nega nono Kawono koto donja kere keke mochacha Ima kinto nono anga oko Leo ni siku yako uko ready Songa karibu tukakate keki Dance kidogo ukiringa ringa Hizo baraka wezidi chukua Tupige picha weka Insta Twitter ni kama sikukuu tutakompea Akono sipa vile toku edete Wayango nyaka dyang madibo Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Kaneno loko, wach machunyi gombo Lemno kapuni Ana wiko wanya pala, donge ching na utalanda Donga nyiso Tokare kinda pinyango Nyasai malamu no gweda Ibendo gweda na i Kinda pinyango Chingi daga minga donga kwayo ni je Leo ni siku yako uko ready Songa karibu tukakate keki Dance kidogo ukiringa ringa Hizo baraka wezidi chukua Tupige picha weka Insta, Twitter ni kama sikukuu tutakompea Akono sipa vile toku edete Wayango nyaka dyang madibo Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Leo ni siku yako uko ready Songa karibu tukakate keki Dance kidogo ukiringa ringa Hizo baraka wezidi chukua Tupige picha weka Insta Twitter ni kama sikukuu tutakompea Akono sipa vile toku edete Wayango nyaka dyang madibo Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Awone mano nyoliga Happy birthday to you Kata keki wa eriga Happy birthday to you Mani longo ni awiko wonya pala Nyakwa mugajua nkawero kanyo Happy birthday Bironi koka le Nyakalondo maramu Gikarchinja luo Jidudo temani code birthdays kawuono Akinyi Tiagas Angeni ngi birthday Bonigor Boniface Gorwood Suba Angeni ngi birthday Jidudo temani code birthday kawuono 1 June baby ziwa chogani Waloso mangeny Iwa chogani waloso mangeny kabisa Ni wagero koko Julia Onyango Happy birthday Samuel Ogege Woda Sembo happy birthday, Patrick Omondi happy birthday, Morris Odote happy birthday, Ankanyoko Ododo James happy birthday, Aboy Nyang Kachel Code Hamejild na Mwari happy birthday. Ngata mokalongo nyingeto ni code birthday kawuono urigo birthday koda. Dakika gina chiko kenenya kwa mugimodo nkaindi mondo Roma sa apar. Koromo sa apar waido kanyo weche matuch koke korgwenge mopogoro pogore. Ngeni kawuono bende jatendwa Big Boss Fred Afune bende ni code birthday.
Kawuono boss wa maduong' Fred Afune beneni kod birthday. To dibed marach kabisa kada tike chendo ni ndiko kakoyo ne maber mar birthday ne kagone Musa Juma mowere Fredi Afune. Zuri sana. Kama mimi ni wewe ningecheza Limpopo kila siku. Najua. Citizen Kenya, Fredi Afune papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo. Beres Odero. Citizen Kenya, Fredi Afune papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo. Machala Kikonyo, Tomi Msando papa, Nairobi City, tuwapongeza bana Limpopo. Obachi Machoka. Machala Kikonyo, Tomi Msando papa, Nairobi City, tuwapongeza bana Limpopo. Wagoyo tu Mombasa, Ilikoni papa, Fredi Lobiro, Udoli Popoko wa Nairobi. Abbas Adama. Wagoyo tu Mombasa, Ilikoni papa, Fredi Lobiro, Udoli Popoko wa Nairobi. Kenya pongezi, Unyolo Mondi Ebek, Vini Osiepa, Onif Papa Sami Ucheki.